Johera mag Lolwe TV, agoyo ne Nyasaye mar polo kod piny ni erokamano kuom okinyi ma jaber ma Ruoth otimo mondo warade kodi e yor yamo kibedo piny gokinyi kama. Iluonga Reverend Taibo Ouko, awuod Nyakach, kamoro ni Kandaria, Owara ahero Yesu. Ajaneno ni Yesu waro ng'ato, chango to pong'o kod teko mar Roho Maler. Okinyi Ruoth okela mondo wapor kodi wach, jahera mar Lolwe, kamibete okinyi, wach manade ma Ruoth okete lewa mondo olarre kodi. O, adwa nasom wach mondiki adwa nasom wach mondiki el koda kitabu mar wuok el koda kitabu mar wuok o 15 adwa nasom matindo 9 mowacho niya Wuok 15 matindo 9. Muma wacho niya, Jasikwa nowacho niya, analawgi mi ajukgi, anape mwandugi kendo anayak gimoro amora madwaro. Anawuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. Walam Ruoth. Wagoni ni erokamano Nyasaye maduong', ija adiera, Ruodh Ataro Ngala, okinyi Nyasaye mar Israel, iseketo chwo kod mon piny mondo owinj kuomi. We dwachi otimre ka roho mari lor. Yaw chuny janeno Nyasaye gi pache. Tam chunje Nyasaye ma jalor winjo mag chwo gi mon sani. Arwaki bed wendo Nyasaye kia malo ne ng'ato kod ng'ato. Awali Nyasaye okinyi. Malaika magi mondo ogo kambi Nyasaye sani. Kitamo chuny Nyasaye ma jalero gi ji. Alami kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O kaka asewacho, iluonga Reverend Taibo Ouko, awuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshach's Fellowship Church, Hera, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. O wach masomo e kitabu mar Wuok ema adwa nachom tir ka ok abara cham kata chich. Ang'eyo ni en okinyi maber ma Ruoth oketi piny kuom ng'wonone mondo iwinj kuom wach. Kama ibedeno ok ibet nikech ikoso gimitim kata ok ibet kuom makosa. To Nyasaye nochano nodiochieng' ma kawuono gokinyi ang' warad kodi e yor yamo mondo iwinj wach mar Nyasachwa. Ah, wach ma Ruoth oketo e lewa gokinyi adwa wuoyo kuom thoro mar wach miluongo ni jasikwa nowuoyo. Mano e wach ma adwa nawuoye manok. Jasikwa nowuoyo. Mano e wach mabiro lero. Ato ang' walam kodi kama intieno. Asomo wach e kitabu mar Wuok 15 matindo 9. E kindeno ma oganda Israel nowuok e piny Misri kendo Nyasaye gi ng'wonone nopango mondo oganda Israel owuog e lwedo mane gintieno. Nikech wang'eyo kaka Israel nobedo e chandruok, Israel nobedo e twech. Ne gibedo e jela kuom kinde malach. Wang' Nyasaye mar ng'wono notimonegi ng'wono ma gia e lwet joma ne thirogi. Ne giwuok e loch marach mar Farao ma mon ne sombo pi ka chwog chwogi to go matafari e yor achuno. Okinyini wawuo kuom wasigu manowuoyo E wach masomo mowacho, jasikwa nowacho niya, analawgi mi ajukgi, anape mwandugi kendo anayak gimoro amora madwaro. Anawuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. O e kindeno ondik e Muma ni oganda Israel ka wang' Nyasaye owuoyo kod Musa wuod Aramram owacho ni dhi igol jo-Israel omago oganda mar singruok e twech. Sama ne oganda Israel owuok, ne gigalo ni ber ber kendo ne mon dhi ka thiano gi chwo. Ne gigalo ni giseyombo wasigu. Kendo ne gidhi kamano ka Nyasaye noketo mondo Musa a otelnegi kagologi e lwet Farao. Wachno nomiyo gigalore ma giparo ni weche dhi maber. Nikech Nyasaye nogo Farao gi ng'eng'a ma ok oparo gima notimore. Wachno nomiyo giwuok kamano ka gidhi ka gin gi mor kendo mor ne duong' sama ne giwuok e jela ma gidhi kamano. To kata kamano kaka wuoth rabora, ogandano ne wuotho kochomo o piny ma Nyasaye nosewalonegi. Ka gichomo giwuotho kamano. To wang' Nyasaye oketo jo-Israel odigni e thim but Pihahiroth ka gin yo wuok chieng'. Nyasaye notimo mano. To bang'e sama ne Farao ofwenyo ni oganda mar twech mar wasumbini osewuok e lwete, ondiki ni wang' gi paro chien ka wasumbini to osewuok odhi wang' gi paro ma jodongo Farao notero ne ripot monyise ni winjo wasumbini wa osedhi ma jo-Israel. Wachno nomiyo Farao obedo piny gi joge mowacho ni to ang'o ma wasetimo? Waseweyo wasumbini wa odhi. Nochune mondo ka ogol faras mar lweny. Kendo noyiero farese mag jolweny 600 gi paro tije matek manyo wasumbni tiyo to wang' ochoko joge mondo law wasumbni ochak oduogi oti tich manyo gitimo o sama ne gibedo piny kipango kaka idwa law oganda Israel mane onie twech to ng'wono ma Nyasaye ne ogologi. Ne gibedo piny to wang' giwacho ni wanalawgi. Jowasigu nowacho ni wanalawgi, wanajukgi, wanape mwandugi, wanawuodh ligangla, wanatiekgi. Mano gima wasigu nowacho, wasik Israel, mago jo-Misri, kotelnegi Farao mane jatendgi. O kama ibede piny, wawuo kodi, dhako kata dichwo, kuom teko mar Roho Maler, kuom teko mar loch gi teko mar polo moketi piny. Ang'e ni nitie chwo mang'iya sani kama ibedeno, kama ing'iyano, manowuok piny. En adier ne in gi geno kendo lekni ne duong' kata ka nisomo miyudo tich. Wachno nyalo kelo ng'ayi mine ka jomoko koro ji samoro Nyasaye oketo gimoro e lweti. Wachno nyalo miyi ng'ayi mine adier kisetundo ine level mibede en kama koro onge ng'ama nyalo chope ma wachno nyalo miyo o, o iwuog e sunga. Wan gi mon ma kama otunde otunde nikech ng'wono nikech nitie kama noaye kama noaye no onge ng'ama osechopo kama osegike nyiso ni ng'wono osetimorene moko nowuok e miere ma onge nyako mane osedhi tedo to en e nyako mokwongo wuok e dalano motimo arus ato Nyasaye wang' okete e lwedo ma gimoro nitie to wang' ogwedhogi. Wachno osemiyo ng'ato bedo gi ng'ayi moneno adier ni osetundo. Apako Yesu simba jateko. Notimore ne oganda Israel kamano. Ma gineno adier ka gisewuok e chong. Giwuok e jela, giwuok e twech. Ma ng'ayi nomakogi e thim ka giwuotho kamano. To wang' jasigu nobedo piny mag Misri mowuoyo kawacho niya, wanalawgi, wanajukgi, wanape mwandugi, wanawuodh ligangla, wanatiekgi. Jasigu ma jawuoyo chien wang'o paro kaka wasumbni osedhi. Kama ibede piny, kata ibed nyako matin, kata in kijana, wan gi wasigu ma jawuoyo chien ka ng'ato osewuok. Nikech wasigu okwongo we miting' wiyi. Sama nyathi somo to wasigu oling' aling'a, be ok owuo. Pod orito buto mondo pesa odhi. Kata kiuso lo to us lo ma us jamni. Jawasigu pod oling'. Pod opimo. To wang' ka nyathi osesomo ma koro yudo tich, osetieko nyaka university, to koka wasigu ting'o wiye to rwako kong'o kuome, samoro orwako njaga, samoro orwako neko, nikech wan gi ji ma be ok oyie ka nyithi jowetegi dhi maber. Ng'ato nyalo wuotho ne nyathi wadgi madhi nyaka piny wasweta, odwa kaka orund nyathi ma nyo osesomo. Sama nyo nyathi somo kigone arambe to nyo ling' aling'a, to wang' koyudo tich to neno ni joka ng'ani dhi yomba nikech nyathigi osesomo. Wachno nyalo miyo wuothi modhi nyaka piny Tanzania kimanyo kaka idwa rundi nyathi moro. Wasigu nowuoyo mag Misri ne wanalawgi, wanajukgi, wanape mwandugi. Iwinja kamibete dhako, wan gi chuny manoneno dongoni kiwuok piny kendo noneno ng'wono ma Nyasaye notimoni. To wang' chunjego wuoyo kata sama niwuok miyudo dichuo miluongo ni e nyar ng'ane to oyudo dichuo odhi tedo ka sigalagala ne duong' ni ikowi moro nutimo arus maduong' mapok one e gweng'u kanyo. Chigo nogo wasigu noling' mokowi. Ato bang'e sama nisedonjo e udi ma koro chako dak, wang' chunje madalau ma samoro nonego wayu moro motho modogo ike dala nodhi moduogo. Wachno nowiro kode, embe ne ok berne mondo noduogo ike tok dala kipoge gi dala igole tok chiel tok ojuok oko. Mane kama nokome. Wach madwa ranyisi en ni chuny ok iki. Sama oik ng'ato to chuny ok iki, chuny jaduogo. Wachno notimore e rangau kanyo. Samoro obed migogo maduong' mane gino ogorego ne marach, ne ok oneno ber. Dhiambo sama nokele kama set emotedo tedo notame mowuok gino gole kor dichuo modwoko nyithindo ne min mare. No oamua nowuothi koro go pamo kamano to dhi motho e pap oko nodoko ike tok dala oko ka gino notame sama nokelo odhiambo neno ka migogo wang'e golo pi oywak lit ne maiti ywak chunjego nowuoyo ma kata kane nyako wuok dalagi ni dhi ka tedo to ne ok ong'eyo wasigu ma jawuoyo chien kech gimene notho to ne litne wachno omiyo timoreni kata kama ibete kata ka tedo kama intieno timoreni iyudo ka samoro okelo lweny e keny kanyo omako ich nyathi ma onge oloroni samoro nyako ma jaber ahinya mak mana nyathi ma onge usetemo higni 5 higni 6 higni 10 sekalo to loro nyuol onge wasigu ma jawuoyo an alawgi ma ok odewo kata ni idhi tedo monyumi dhok mang'eny aa wasigu ni rito mondo owuo chien kisedhi an alawgi wach ma Daudi ka Jesse wacho ni wasika malawa ringo matek molongo wan gi wuoyo chunjego nowuoyo. Wacho ni an alawgi. Giselawi dhako. Kata kama intie, ber minene keny onge. Samoro lor iyi matek. Kel sigeta. Moro en rariw emo oriwre iyi kanyo. Thuonde oninde iyi tongi. Ok inyal neno kothi. Wachno kelo lweny gi dichuo. Momiyo idwa medni dhako. Kata imbina adier. Gini miya wich kuot. Kech kata mana ja klas abich kata auchiel sani nyuol niyudo ni ng'ato ochwanyore monyuol moting'o nyathi to in wasigu ma dalau otamore mag chunje mag wiye mag obokni wang' ogo okambi to wang' gi go bura ni onge nyuol to make moro kelo lweny mapek igoyi mafundni gima ne ok ipar kane iwuok dalau to wang' jasigu ma jawuoyo wang' obedo piny koneno kudhi maber samoro nuseng'iyo nyaka gari samoro un maber somo maber kanyo nyithindo dhi maber wang' okelo lweny wasigu nowuoyo mowacho ne wanalawgi wan gi wasigu ma jawuoyo toke to lawi sano maki wawa wuok kodi kech nitie gima mayi kwe wach ma wasigu nowacho e toki iwinjo dichuo mano keto bed chuny mar dalau ma jaduong' moro ma wiye notimo thowe notho kane ok oneno kothe noike kamano kane ok okendo samoro nokendo to mon dhi sama noike chunyno noa malo mondo ochak many rembgi kanyo to wang' ogore kuom wuoyi moro mang'iya sani to mako loch miyudo ka ionge teko kata mar nyuol oketi mangla oloki in boch ok inyal nyuol nikech ang'o chunyno oa malo en chuny ma jawuoyo wacho ni wasikwa nowacho ni en olawgi en ojukgi en ope mwandugi to maki sani dichuo kata ibed piny tineno denja ionge nying olwaro klasi piny mano kata isomo kata in gi degree kata in gi masters to mako loch ni omako tekoni mar dichuo ionge nying iyudo nyiri to weyi osego mbakani ma ji owacho ni ang'o matimo ng'ane jal mosomo mariek to jachien omake wasigu nowuoyo ni an alawgi olawi omaki mano chuny mawuoyo kanyo chuny dalau en chuny ming'e kaka tiyo to keto gino kuomi kata obed chuny dhulume ma wan gi dichwo ma dhoge ne golo lawo e dagau kanyo to notho to chuny nochier en dhulume ma go nyithindo piny ka ng'ato tunde klas abich kata auchiel to ogore piny mola gino chwalo nyithindo ka niang' mano wasigu ma jawuoyo mowacho ni an alawgi oselawo nyithindo morondo kata oketi gi chuny ma in ok iyud tich isemanye igo lam mar samoro lwar chiegni tiyo wiyi wasigu wuoyo to wacho ni analawgi ne samoro norito miyudo mwandu ato koko kelo sasia e tich moriembi moro wach mathin to oa malo kech wasigu kalawo ng'ato wasigu malawo ng'ato en oringo matek moloyo ng'ama ilawo kech odwaro juke wasigu ringo matek wang' giringo matek ma gijuki kaka oganda Misiri gi jolweny gi joidha buoche noringo matek kane ilawo ojoka Jakobo oganda Israel wang' giyudogi e thim kama iluongo ni Pi-Hahiroth e dho nam ka jo-Israel pod obworo kanyo ne giwuok to pod gidigni ma wang' wasigu otundo kama gintie wach momiyo jo-Israel nobedo gi kuyo ne giparo ni giseyombe to kaka wasigu ringo matek nyojuge jaduong' mano kata wasigu noa ni piny nisedhi mabor samoro ni seritaya ne in daktari kata ne in japuonj to pesa mane iyudo mar heri wasigu lawi to wang' giketo tuo samoro giketo kes iyalo e kot seyalo wach mo mathin nomaki ka tich iseyalo machalo ka gima gino ywayi duoki e dhier to nyiew paro ni iseyombo dhier. Wan gi wasigu mar jo-Misri mane owuoyo noganda Israel ne wanalawgi wanajokgi. Gisejuki, gisejuki kata kama ing'iyani gisejuki. Ineno kidok chien ichalo ng'ama ne ok odhi kata skul. Ichal gi jok mane pani iseyombo. Be samoro jok mane ni chien ni osekali. Kech ang'o? Wasiki oa piny to wang' okelo sase kuomi. Samoro rwaki e kong'o, iseuso gik moko te, idok e dhier tineno kech kong'o, wasigu lawi gi kong'o, mineno adier ka gino kelni wichkuot. Ing'ama wiye ler ma ji oluoro, samoro ne in e taon sani idok dala, inoketi gori piny milari makwanyi kiwacho weche moko ma ng'ama wiye ok ler ema wacho otami e nyak mari ma nyaka ji moko onego wuo kuomi wuoyo kuomi kech wasigu ne giwacho ni analawgi anajokgi dhako kata kata ne ni dhi tedo sama owuoye ni in dalau gino wiro kodi oduoki dala gi nyithindo iketo nyithindo ne dau kata ne mamani mama be sani oti koro ugo tong'o koka nyithindi yud chiemo nikech dichuo noriembi kochot moro nomayi dichuo nodho chuori kama entiene tini thagori gi nyithindo samoro nolawi mogolo dichuo kuomi oweyi koro ichalo dichuo tichalo dhako ichalo chi liel to chuori ngima pidho mon moko oko mano wasigu mano wuoyo kawacho ni wanalawgi ah gilawi sani gimaki gijuki kaka jo-Misri jolweny Misri nojuko Israel ah gijuki dhako ma giduoki kama ne ok ipar ni nyalo bet giduoki zero giduoki back to zero gilwaro klasi piny kata king'iyori to wacho ni be an ng'ane mane ji ong'eyo ji penjore ma be ka ng'ane moro duoko dala piny dala mane osedhi malo mane ji chiwogo direction ni kibiro tibiro tundo ka ng'ane penja penja ka ng'ane kanyo kitundo titundo dalawa dala ni ema nichiwogo direction to sama uwuoyo ni dalano ne piny samoro jochiende mag wiye mag rangeye nonego ni nyithindo kane gisesomo kamano kech wan gi chunje mag rangeye machamo joma riek joma ofuto dong' adong'a jobar yien gi joter mano ok gidew mago giwe aweya to ng'ama riek mating'o wiye en ma gino chwade nikech ang'o wasikwa nowacho ni analawgi anajukgi anape mwandugi gipeyi dong' nono kawuono gokinyi wan gi Manuela ruodh Israel wan gi jateko mar Kalvari Yesu unu achiel mar apar mar polo nyarombo Nyasaye jal manowal ka chwo gi mon Nyasaye noneno ka piny nie jela piny nie twech piny nie chong to wang' ogo wang'e to oneno ka dichwo chandore samoro oket kuomi tuo en tuo matiyi nodhi ni kajuoga momak api giminyalo timo onge samoro in wuoyi miwuoyo kuome sebaro nyaka yien mochwaki gedo tame orunde e taon olal moko wit chunygi ok nyal paro dok dala be ok gipar chien moko idwaro tho kamano ket lawruok duong' wasigu ma jawuoyo tok ji ma jalaw ji ma ringo matek mondo mak up ng'ato kawuono gokinyi wan gi meja manyalo kedo gi wasigu jal mabiro chomo ah, wasigu ter jal mabiro chomo lweny kod kedo ok odewore kata nyugi lawi ma koro in piny kama iwuoyeni gimitimo tami samoro oketi gi muofu samoro wasigu go rundo nyithindo samoro olok gi jonekini gibaye town gogunia toke ng'ama riek kodhung'o kisungu samoro rundgi gi kong'o onge ber mineno samoro gin nyiri odinnegi tedo onge joma chologi to giyudo ma ginyuologo nyithindo ma wang' giduogo nyithindo e dala dala chalo orphanage home mondo pidh nyithindogo tek oloko nyiri athongo oketo kuomgi chuny mar odo mar wang' tar mar athongo mag guogi ne wani nyi joka ng'ane mago nyiri bokendi mera bi ing'eyo Yesu jal mane ogur e Kalvari jal mane owuon warruok jal mane okelo teko janyalo jateko jagon ji e jela Jagore gi wasigu adhara kawuono gokinyi. Akia wach ma wasigu oselawigo. Akia kaka wasiki ringo matek. Wach mang'eyo en ni e Kalvari kacha nogur Yesu. Nogur Yesu. Karembe chwer, owacho ni orumo te. Orumo te. Ere wach Winjo kama ikwe. Kata nolorni oko jaduong'. Mane ringo turu kech lweny jaduong' ne ilaro lo. Monegni nyithindo kiparo gino ma ikwe. Bang' kane giloro iyi ni nyuol onge. Wan iwuon kifungu Yesu meja. Kifungu yudore kawuono ka ng'ato oparo kaka wasike ringo. Jalo nyalo gore matek e bad Yesu. Wacho ni ang'eyo wasigu madalawa. Ang'eyo chunje madalawa ma ok oyie gi ber. Ang'eyo chunje ma jalawa. Ang'eyo chunje Nyasaye ma jatimona marach. Kawuono gokinyi ng'ato nyalo a piny. Ka ng'ato dok e pache ma iye mowacho ni adier ang'eyo kaka wasika ringo matek. Wan gi Yesu ono jabura. Wan gi jateko mar Kalvari. Wan gi achiel mar apar mar polo. Wan gi Yesu ono ng'ama ler mar Israel manyalo wa ni malo sani. Ok odewore kata ne gimayi mwandu. Ok odewore kata giketi gi tuo. Kata in gi sickle cell anemia. Kata obed mana kansa momako duondi kata omako thuno kata omako bongo ok odewore. Wan gi Yesu jal manokelo chang. Kuom remb Yesu duto te nyalore. Kata in e kitanda mar midekre, kuom remb Yesu nyalore te. Kata orundi ok inyal, kuom remb Yesu nyalore sani. E nying Yesu teko gi nyalo nitie. Ere wach ma in go mondo walam Ruoth? Jal mabiro chomo wasigu tir. Kata ne gidwoko klese piny. Yesu nitie geno. Kata ne gitamo nyithindegi gi. Kuom Yesu nitie geno. Kata ne gimako pepasgi. In ineni ka ng'ama ok nyal. Midok itiyo tije ma ok iromoga. Kuom remb Yesu nyalore sano okinyi. Bed abeda gi yie manok. Mondo walam kodi Nyasaye mar ono. Bed abeda gi yie dhako. Mondo walam kodi Nyasaye mar ome lwenje. Iwinjo kata dhako ringo we dichwo. Bed ane gi yie okinyi sani. Mondo walam kodi Yesu ono. Bed abeda gi yie dhako. Kata dichwo ne oringo. Wan gi Yesu jal ma bade tek. Biro ywaye kuma nitie mana osepak. Maduoge e ot kendo kama en nitie. Pok olewo. Pok odeko. Yesu jang'wono. En kende emoromo. Kata ji osenyieri. Wan ga uma jal ma umo leke jonyiero. Kata wiyi osekuot. Mera kata geno lal. Wan gi Yesu. Kata gigi oringo. Moa e lweti. Wan ga kelo jal ma kelo gik ma onge bedo mantie. Kawuono gokinyi ere dwaro mar chunyi mondo olam kodi. Kata ituo in e otanda mar midekre. Wan gi Yesu jateko kata in mana gi korona. Wan gi Yesu jachang manyalo timoni ng'wono sani gokinyi. Ah, malo kama intie maka maka TV gaga chungi piny mondo olam Ruoth Nyasaye ma jageno Nyasaye ma wuon ono Nyasaye ma timo gik madongo Nyasaye ma paro molito gi nyithind kiyo Nyasaye man gi loch e lwete wagoni erokamano Wuoro maler ma nyaka chieng' wapuoyi Nyasach leudo amalo Nyasaye ne dhakoni mogo chonge piny okinyini ma pi wang'e dhi ni Nyasaye ma wasiki oloro iye ma ok onyal neno kothe sani kuom remb Yesu ja Nazareth waseawo dhakoni sani gi teko mar remb Yesu weyo ne Nyasaye mondo nyingi oyud duong' e luoro erokamano ng'ama ler ma Israel pare jaduong' ni Nyasaye marangach olorore oko ni pare nyathi kichni Nyasaye ani malo pare Nyasaye nyaka ma oshike lawo modoro gigene momak apeni ane malo sani japuonj pare nyaka Lolwe TV par ni kokelo madichuo pare dara ka idara Nyasaye itergi ong'ala machielo kuom seko e wachni mondo olandre e piny mangima iting' Lolwe TV malo mondo nyingi oduong' rabi par nyaka joyalo mayalo ka kitimo negi ng'wono pile kod pile erokamano Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono par ng'ama geno ne olal Nyasaye mane orundene mane olok janekone yawa yawa pache nikech ondiki Nyasaye ni onge matek manyalo tami kata sani nyalore kuomi kata wasigu nowuoyo kuome kata nomak ape moso e bwo liel kata norwak ape e bwo nam piny to kuom remb Yesu ja Nazareth ywayo ape kigole jela gole agole okol sani tama tama wasigu sani kata gin wiye magwogokni mano tho ka ok odhi tedo kuom remb Yesu nyalore sani yawa yawa mbape sani mondo nyingi oyud duong' manyaka chieng' asepuoyo no jabirgedia jateko mar Kalvari. Tie kod nyalo ni kuomi. Erokamano Yesu. Gokinyi sani aselamo kayie ni isetimo ne kijana matin ni, isetimo ne chi liel ni sani, isetimo ne jaduong' ni sani, nyaka ne kijana ni isetimo ne, isechango jotuo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 O an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Taibo Uko. An wuod Nyakach, kamoro e Kandaria. Owara ero Yesu. O alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. Hera an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. O Nairobi ka wan gi branches be mopogore opogore. Wan gi branch Kariobangi North, Kariobangi South, Ruiru gi Juja. Motelne go wadwa Pastor Hezekiah Buya ma wuod Mikaya, mano wuod Chiga. Nyasaye mondo oting'i malo kamede teko gi nyalo. Wan gi kanisa e piny Mombasa, otelne go wadwa Sam Gachra. Kod Oyomo gi Jacob mago jok motene. Nyasaye mondo oting'u malo. Wan gi kanisa Kisumu kama headquarter wa marwa nitie Polyview kama jaduong' moritowa nitie iluongo jaduong' Archbishop Japheth Onyango Kong'o. Nyasaye mondo oting'i malo jaduong', omedi teko, omedi rieko, omedi e ngima. Wan kod jaduong' ma be nosedhi yweyo iluongo ni Archbishop Emeritus ma sani nie Orwok. Nyasaye mondo otimne ng'wono jaduong' daktari omedi teko. Oh, Nyasaye mondo opar kanisni wate kamoro amora ma gintie piny Ahero, Rabuor, Nyagrongo malo, Anywang'. Nyasaye opar Rabuor nyaka kanisa Nyakach dalawa Bungu otimne ng'wono kama orit gi Pastor Dan Abuto. Nyasaye oting'i malo opar jaduong' Sedekia Okes Kasuku mano kano otimne ng'wono obed ni jaocho mos ahinya kuom wito nyare Auma manyo nindo o nyocha. Nyasaye mondo omedi teko wan kodi e lamo kanon. Nyasaye oting'i malo obed ni jaocho gi mama Mary. Nyasaye ochielu ka un e sama tek kama muywago onyaru Auma. O Nyasaye mondo opar bishobe wa te kamoro amora gintie, bishop ma Eastern wadwa Okode Charles otimni ng'wono nyaka wadwa Ernest Ogina mano senior bishop. Nyasaye oting'i malo baba. Kanisa Mapundo nyaka Malara Nyasaye oting'u malo. Pastor John Ndege kod Deacon Gabriel Nyasaye oting'u malo. Opar John Omer mano Fika Nyasaye omedi ngima oting'u malo te. Nyasaye mondo oparna nyamera moro iluongo ni Sylvia Akumu e piny Kibera Karanja. Mago mine motegno kabisa machung' gi injili. Nyasaye mondo opar tich lwete kama entie otime biashara. Nyasaye otimne ng'wono nyar Kisumu Sylvia Akumu omiyi teko gi chir. Oyaw mbapi. Nyasaye mondo opar owadwa iluongo ni o o o Zakiel Zakiel Ajwang' e piny Kasgunga Mbita. Nyasaye mondo omedi teko. Mano dichuo mathuon. Oting'i malo kabisa osiepna. Opar Chief Jairus mar East Nyakach gi jalupne Melvin. Opar Dick Enso oting'i malo. Silvans Chola mano constituency manager ma Nyakach. Nyasaye oting'i malo dichuo kuom chung' gi jo Nyakach e sama piny tekni. Opar wate nyaka Jack Okong'o Ogai maduong' mar Nyakach. Nyasaye oting'u malo kama antie kidwa bire an kamoro ni Kibra. O namba na en 0727 385424. Namba na en 0727 38 54 24. Namba na machielo en 07 34 434 156 07 34 434 157. Kama wantie e piny Karanja kibiro Kibra kaw namba 8 Railways Lori Karanja wan but Rail Education Center kanyo kanyo wan gi idara te jo youth mane foundation mar warruok wan gi mine madongo mapuonjo dak kabisa gi counseling wan gi jodongo mang'ado rieko wan gi idara te kok wanyal rado go nembni ga mamigo mondo walam kodi Ruoth Nyasaye osetimo gik madongo kokalo kuom lewa kik iluor gona simo mondo wawuo kodi. Nyasaye oa malo ne misumbane Eliud Mbao e piny Mathare otimni ng'wono kod Onditi e piny Lakisama otimni ng'wono. Nyasachwa mondo oritnau ochak waradi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom.